Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu mata e chenro ni en Andutho Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng. Wagolo paro mopogore kendo wasomo rieko kowuok kuom lakteche wa mondo wabed kod ngima maber, ngima mwanyalo timo tije duto te ma onego beni watimo e yo makare. To maa ok en joma dongo kende, gibed nyithindo, gibed jomoti, gibed joma chal nade teka ni dhano wadwa ni bed gi ngima maber nikech ngima en mwandu machiegni. Kenda kawo thuolo ni mondo mi arwak daktari marwa, obonyiso wa nyinge nga en nyakanye olonye weche mage. Aito wadonje twak achiel kokwa ketho kinde kata matin. Dr. Lola, machiegni e penj laktar kendo odiechieng' ma kawuono. Erokamano Ruth, erokamano maduong'. Nyinga Lola Apondi, an nya game yala to an achika boy piny moro ni Ndhiwa. Saman kama en daktari mar nyithindo. Tiegruok mang'eny masedhiye en mar nyithindo matuo ahinya manitie ICU. Kamor kendo kaka duogo kae mondo wamire tiegruok mang'eny mondo wamed puonjore wach rito nyithindo. Erokamano nya Dr. Lola kendo amor gani sasa mwaluongi tibiro mondo mi puonjo oganda kaka nyithindo ahinya nyalo bedo kod ngima makare. Kawuono in madwani mondo mi yier topic midwani mondo mi wawuoye kaito miyiero no ema bwogo e mbaka achiel kachiel. Kata kamano amor ni kawo tiegruok mang'eny kuom nyithindo mantiere e ICU. Kalure gi kaka nyithindo osebedo katuore, naneno ni wasome wach gine to milongo ni bronchitis. Asetemo penjo ni to bronchitis ni gi dholuo dibed ni luonge nang'o. Jomoko wacho ni luonge ni athung'a, jomoko wacho ni tuo mar kor. Koro nikech koro waonge ler adiera mar ler ma wang'eyo. Aparo ni kawuono yiena mondo atia gi nying mar kizungu ma wacho ni bronchitis kata bronchiolitis e nyithindo. Koro mane topic ma aparo ni diber ka wasome kawuono e wach nyithindo. Erokamano ahinya nikech mano to en dho ngere ting'eri kata ka wantiere ga kod tuo kaka pneumonia. Inyalo wacho ni pneumonia gi dhowegi kamano tibro pimo gima pneumonia timo e dend nyathi. Emomiyo tuo mar bronchiolitis ni en tuo matimo nyithindo nade. Mondo mi wang'e ni to en ang'o ma wawuoyo odiechieng' ma kawuono. Sama wawacho ni bronchiolitis ni ng'ato nyalo wacho ni en tuo moro maduong' kata en gimoro ma samoro ok otimre mang'eny. Samoro ng'ato nyalo paro ni wamanyo tuo moro matek mok winjre. Bronchiolitis en tuo moro matimre sana karibu pile. Timre karibu pile. To nyithindo sani koro ing'eni koro wasebedo chieng' koro osebiro e sama koro waneno sani ni but koro msimu mar koth be koro biro. To sama koyo nitie to koth nitiere to waneno ka koro nyithindo chako bedo gi tuo mar bronchiolitis. Ei season mokalo cha waneno ka atamalo nyithindo mane nitie ICU mane wa admit ei dweche mokalo mar dwe mar 5, 6, 7 8 ma wachako sani ni waneno ka nyithindo nitie gi tuo mar bronchiolitis to sama ine gweng' to samoro iluonge ni homa kata thung'a. Wacho ni nyathina nigi homa kata thung'a. Samoro wacho ni en gi homa kamae nikech koro koyo ng'ich. Samoro wacho ni samoro ridho bando kamae samoro koro mana ka tuo no bedo mang'eny. Mana kaka joluo pare kata joma nitie dala nyalo bedo ni pare. But tuo ni ahinya gima nyalo temo explain ne ng'ama nitie dala gi jawinjo wa mantie dala en ni bronchiolitis en tuo mohero mako nyithindo. To nyithindo mamako bayudo tuo ni gi nyithindo ma gin higni 3 kadhi piny. To sama gibedo madongo to koro bedo kopogore. Sama koro gintie nyithindo higni 3 kadhi piny mang'iso ni lungs gi kata obo monego bed ni giyueyogo ni tindo ahinya ki compare gi mar ng'ama duong'. Sama losoga gi jotuo ahero penjo gi ni ka in gi balloon matin, balloon moko ma nyithindo ero tugogo gi balloon maduong' en mare mayot mane miparo ni yot kudho. En mani miparo ni yot kudho. Madongo yot kudho. Koro ginene lungs mar nyathi gichalo kaka balloon matin. Mang'iso ni dwaro ni mondo bed gi muya mang'eny mondo eke kudhe maber, eka mondo kuot maber, eka mondo nyathino yue maber. Lakini sama koro gitindo kamano, koro mang'iso ni gionge kata pressure no mondo giyawgo balloon ma nyithindo ntiego. Joma dongo kaka an gi in to balloon ma wantiego gin balloon madongo. Kati kudha matin kamae tineno mana komedre mayot. Koro gima kelo ga bronchiolitis ni mokwongo en gik moko manitie mana e alwora ma wantie. Nitie jomoko ma samoro onyuol gi gimilongo ni allergies. Gin gi gimoro amora matin to gineno ka ng'ato osechako ng'ato osechako ka rudho wang'e, ng'ato samoro rudho e duonde, samoro ng'ato iko duonde. Gina jomoko ma kata kit chiemo ma gichamo bedo gi shida matin, samoro gin gi allergies mang'eny. Koro jogi aila gi ohero bedo gi tuo mar bronchiolitis nikech gimoro amora matin miyo balloon moro ma gintie go e fuonde gi e obo kama
kamae obet ko sim to yawre to mane momiyo koro ahinya gibedo gi tuo mar gifolo to mondo ing'e ni nyathini nigi bronchiolitis gima chakre ga mokwongo en ni odhi chako ka gima en gi homa koro wacho ni apani kapok wadonjo matut ahinya Dr. Lola nikech en tuo mamulo obo kendo omulo kaka nyathi yueyo kaka onyalo gamo muya kod kaka muya mosetiyo wuok e dende to bende ng'enyne wacho kacha ni thothne otenore kod gigo mantiere e alwora ma bende nyalo bedo kata kaka buru, nyalo bedo chiemo mopogore opogore, nyalo bedo kata kidienje mag mo ma samoro ng'ato wirore godo mantiere machiegni kod nyathino ma bende wanyalo wacho ni onyalo bedo triggered kata nitiere gimoro manyalo nyiso kaka allergy gimoro aina no ok ang'eyo ibiro pimonwa kanyo to ng'enyne omulo kata ohinyo obo koro adwa ni mondo mwang'e ne picha mikelonwa ka mondo mi wago mbaka matin nono kotenore kod tuo ma wawuoyo odiechieng' ma kawuono ma bende wanyalo luonga na athung'a koso athung'a ni koro nitie kaka jomoko nyalo wacho ni athung'a ni nyalo bedo tuo moro miluongo gi kizungu ni asthma koro luwore kaka inyalo wacho but gima timore kata king'iyo bronchiolitis gi kata king'iyo kaka asthma timore to chalruok ne gina kumoro achiel en mani bronchiolitis ero nyithindo mar dweche higni 3 kadhi piny to asthma wachako wacho ni ng'ato nigi asthma ken dweche higni 6 kadhi malo but ma koro wan gi obo dhano kawaida onego bed ni en gobo ariyo ma kora chich gi ma kora cham to sama gikalo kamano kichakre e umi kidhi nyaka e obo kanyo nitie mpira ma oluongo ni pipes magolo gimoro e umi batero nyaka e obo koro kame to ka pipe no nitie masawa en pipe moro moyawre ochala pipe moro amora mar pi koro yawre yawa kamae manyiso ni kata in mana gi othinye umi to inyalo golo bigol maber samoro ifolo kata ijer to gineneno wuok maber to sama in gi bronchiolitis koro compare mae ti compare gi mae ineno ka ng'ani nigi othinyo ahinya mantie iye kanyo samoro makre matek ma kata ok onyal wuok sama wuok kamae ni odhi bodonj nyaka e obo kuonde mantie kamano no koro sama odonjo kamae ni to odhi ineno ka ei obo mar dhano be nitie nderni mantie iye kanyo ndara moduong' ema wuok kae e umi kadhi piny kamae kaeto obaro diriyo achiel dhi kora chich achiel dhi kora cham kaeto nitie nderni moko be mantie mang'eny koro kikawo pi mayot to iolo kamae onego bed ni oflow maonge gimoro amora momake lakini sama othinyo koro osemakre matek to kar mondo odhi moflow maber to odhi kumoro to samoro odhi samoro temo idho got kamae to odhi omoko kumoro koro sama odhi kamae to odhi omoko kumoro koro mago ema dhi kelo ranyisi ei jatuo mondo ing'e ni nyathino nigi shida mar yueyo koro emomiyo samoro kineno ka nyathi biro to gimokwongo odhi kuongo birogo en ofolo nikech samoro gimoro donjo e obo to del temo golo gimoro modonjo no koro otemo golo othinyo mane nitie e obo kanyo mar ariyo nikech koro yore mag oxygen gi carbon dioxide gik moko mayueyo pile yamo monego bed ni donjo iye to wuok oko koro nafas onge nikech koro iketo road block kanyo koro ing'e ni koro yueyo bedo matek ineno ka nyathino koro ochalo mana ng'ama gamo muya ogamo muya ma samoro ogamo muya matek ma kata koro okino wiye kamae to samoro ka koro ginene omakre matek onyalo kata lokre rangi ma blue sana e dhoge kata gi lwetene manyiso ni koro yore duto te koro olorre monge kata kaka onyalo yueyo to sama mano timre be nitie sauti moko mogolo nikech sama onego bed ni ng'ato yueyo kiyueyo mos ok onego bed ni ng'ato winjo kata ka kiyueyo nikech beta mos to iyueyo but sama igamo yueyo to koro nderni gi olor mana kaka nawacho ni wan gi balloon matin cha koro wasekelo oxygen odonje iye to kiloro ndarano matin mondo koro ginene yamo no wuog oko tinjo ka koro golo koko koro sama kata oyueyo lakini nitie sauti moro ma omedo sama oyueyo koro sauti ne ma samoro mama biro to wacho ni an nyathina gotieno samoni godiochieng' to nena maber gotieno kochopo to awinjo ka nitie sauti moro ma ogolo kagima otung' gine onindo koro mano biro nikech koro nderni gi samoro athung'a no kata ginene othinyo mane nitie kanyo o block nderni mantie kanyo ilero no maber ni thothne mago nyithindo mantiere dweche adi kadok chien dweche from 3 dweche adek kadhi e higni adek so from 3 years kadhi piny ero kama na nyato ma ok en nyithindo duto te mantiere e bwo higni adek mage mantiere ga kod thuolo mamalo mar yudo chandruogni nikech ng'e nitiere moko mabende ok yud chandruogni kata matin to nitiere moko ma gimoro matin to nyalo chiga kendo bedo kod chandruogni thothne nyithindo mantiere bwo higni adek mantiere e gwenge mage kata moluor gang'o mathoro bedo kod chandruogni ei studies ma osetimo e Kenya kae to waneno ni mokwongo kuonde manitie gi buru mang'eny nikech ng'eni sama in gi buru to ing'eni nyaka koro ifit umi sama in gi buru othinyo wuok mang'eny koro kuonde moko ma
gine ne mantie gi buru mang'eny iyudo ka nyithindo maya kuonde go bedo gi shida. Mar ariyo kuonde moko ma be ng'ich ahinya nikech sama ler ma ineno mantie kuonde gi ma onego bed ni othinyo kale be samoro amora ma koyo nitie samoro mitetni kamae ler go be gine ne dok bed matin mondo koro mondo koro hit mantie body mantie del ni kik wuog oko. Koro jomoko ma kuonde ma ng'ich ahinya go gimbe gibedo gi shida no nikech emomiyo winjo kaka wacho ni sama koth chwe kata sama koyo ng'ich nyithindo bedo gi athung'a mang'eny nikech koyo no affect obo mar nyithindo. To nitie jomoko ma onyuol gi gima onyalo wacho gi kizungu ni allergies. Joma nigi allergies gi be nikech gin gi mana kaka nowacho chon cha ni gin gi overreact gimoro matin kata ng'ato kalo mana gi perfume madum mamit gin kar mondo gibuonj giwinj maber to gin gichako gier gichako guonyre nikech koro mang'iso ni mano ben gin shida. To nitie nyithindo moko ma nonyuol chon mang'iso ni nonyuol gi kapok ne gichopo seche gi monego bed ni nyuolo gi mang'iso ne nonyuol gi premature. Pile onego bed ni wanyuolo maybe bang 38 weeks kadhi malo bang 38 39 kata 40. But nitie nyithindo moko ma samoro kalure gi tuo mar mama kata accident moro notimre to nyathi ogol kata kapok ochopo dweche kata 4-5. Nyithindo monyuol go iyudo ka obo pok olosre maber to obo ka pok olosre maber gibo bedo gi shida ni sama koro gidongo sama pod gitin no ka gibudhe ahinya ICU gin nyithindo ma samoro kata onyuol gi ten kilo achiel kende koro kodong gibo chop kata kilo 2 bodhi dala to shida magibedo ga maduongo ahinya en mar obo koro gibudho kanyo to kata ka gisewuok hospital sasa ma gidongo to pod gibedo gi shida mar bronchiolitis no kaito gine magiyudo kata bronchiolitis kata kosekalo higni 3 go iyudo ka nyathi kata en higni 10 but pod obedo gi shida mar bronchiolitis no koro sana lure gi kumoyae kata gisani jomoko modak kuonde moko migede kata bed ni igero ndara nyalo bed ni dak kuma onge gimoro lakini igero ndara koro ng'eni buru mawuok kanyo no kata chemicals mitiyogo kanyo no kata jomoko moa kumoko mantie factories samoro idak kumoro to nitie factory moro magolo iro manyalo affect obo kata samoro nitie ibet idak kumoro lakini nitie gorofa moro maduong' migero koro buru te gi simiti te ma kanyo donje iyot kata bedo e aluora ni mano miyo ng'ato nyalo bedo gi chance mamalo kata tamalo mar bedo gi tuo mar bronchiolitis. Manyiso ni thothne en tuo mabiro kotenre kod aluora kaka aluora chal kod kaka nyathi nonyuol po nono nonyuole ka ndalo pok ochopo to nyalo bedo kod chandruoge nikech oboye no kodongo kaka owinjore ma ang' no miye chandruok. Kawinjo kimulo kamoro kanyo Dr. Lola ni nitiere nyithindo moko makata tok higni 3 bende ginyalo gamo tuo ni kotenre kod aluora bende samoro bobe no kodongore maber to thothne kwanda tamalo chal nade? Kuonde ma waseng'iyo ka wang'iyo around Nairobi wang'iyo studies moko kotim kuonde moko kaka Garissa kuonde ma buru ng'eny kamano atamalo no ok ng'eny to gima kendo nyaka akel ne jawinjo gi mondo wang'e ni nitie sama koro be odhi bolal sama koro ineno ma nyithindo 2-3 samoro atamalo kata achiel kende nyaka atamalo 3 to nitie seche moko ma wanyalo luongo ni season ng'eni opogore nitie sama ma koth chwe samoro koyo nitie kata nitie seche moko ma koro nitie kata tutu moko miluongo ni virus gi kizungu gi ma samoro nyalo kelo bronchitis kaka sani nasawacho ni nitie seasons moko ma odhi malo ahinya kaka dweche 3 mosekalo no wasebedo kwaneno nyithindo manigi athung'a ahinya kata nyaka bachopo nyaka ICU kalure gi kaka koro ginene obogi osebedo affected koro atamalo lure samoro nitie seasons moko manyalo bedo matin nyalo bedo atamalo 1 nyaka atamalo 3 to nitie seche moko makoro atamalo chopo kata atamalo 60 masasa ma kata idhi mane clinic to nyithindo te mantie oko kanyo gin joma fito gin joma othinyo wuoka gin joma fuolre mang'eny ahinya to thoth gidwaro kata gibed admitted koro lure gi season manitie. Ka ng'ato kata ka nyathi obedo exposed to thoro ga ka thuolo marom nade mondo mi obed kod chandruogni nyalo bedo ni samoro no kama buru onge to dhi kama buru nitiere to sechego gino make kata uwinjo gimoro ma odino lokroge kachiel kod yore ne mag muya momiyo thinyo pongo en sechego koso en ga gima kawo thuolo samo ochakre to ochakre ka gima idhi e buru to gimoro igir matin to ochako ling matin igir kendo samoro ifuolo matin to iwe ka gima koro serumo koro mondo koro ibed gi nikech jitebete buru to jitok yud bronchiolitis koro gima dwa penjre maduong' ahinya en niya ang'o momiyo Ruth nentie buru
odak kata kuma buru nitie tendo koyudi to nyathi moro to samoro odak kata kumoro maber to en kata kodhi mana matin kama ito oyudo bronchiolitis ni mokwongo en ni del opogre del opogre immunity mar jibo opogre koro kido ng'at moro ma del ne yom kata ma immunity ne ni piny to obo yudo mokwongo mar ariyo en ni sama kisebedo exposed kamano del gima del ochwe ni del temo defend del ne chalo kaka jaami masa moro ma ng'at moro mowuok oko obiro to donje iye nyako keda kode mondo time nadi mondo tem golo koro sama gir kamano sama golo thinyo kamano mono dele matemo golo buru mane nitie i dendi mondo wuog oko but samoro jo amigi be samoro ngeni ginyalo bayo gimoro ma bayini kata dendi koro sama gitemo defend dendi no be koro gimbe giluongo jowetegi to sama gitimo kamano koro ngeni kaka jo biro mang'eny to pipe no wacho ni pipe rom kama it na koro pipe no koro obedo crowded koro sama gik moko timre kamano to koro gi reduce size mar pipe mantie no to sama gi reduce size mar pipe no to koro bagise ni othinyo kata gik moko mawuok dhi kwamo e dier nderni moko mano aneno e bokanyo ilere maber mokalo luore kod del dhano opogore del nyithindo bende opogore kato bende rateke mag del kaka chal immunity bende iwacho ni tiere kaka play a role kato bende ka onyuol nyathi e seche makare ka min gi oritore maber dende mano pek bende tiere kaka mano nyalo miyo nyathini bed kod thuolo mag gamo tuoche gi kata obed kod del motegno wamake maka kanyo bang' thuolo machuok waduogo seche moko wiyo ni inyalo tudori kodwa Facebook page wa en page laktar bende inyalo yudo kokalo Facebook page en Ramogi TV mondo mi wadhi nyime kod twagni kanyakla kikisud kata matino. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile nalia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Chiegni show mamit maraktari mailongo ni Ramogi Night wakati Teacher Beach Teacher Beach seche machal kama ka India hera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mubedo peny mayueyo mana mo lungani kolo con instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer kaka pile nya para mogenyo wacho ni kete manaka Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K. Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Introducing the new and tasty Sangare yogurt. Comes in strawberry, vanilla, and all natural. With a taste that makes you go, mmm. Made from Sangare Farm fresh milk to give you that creamy goodness, rich in nutrients, full of energy, vitality, and irresistible sweetness. Perfect for your breakfast mix or a snacky fix. That will leave you feeling good. Experience more goodness with Sangare today. At Sangare, we craft a wide range of natural, wholesome products from milk, yogurt,
cheese, and honey so we can deliver freshness and quality. More Sangare, more goodness. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Watiere kod Dr. Lola Apondi e studio wang'iyo bronchiolitis mabende wanyalo luongo ni en kidieny mar athung'a. Ok en athung'a athung'a to en kidieny mar athung'a. Wayudo nitiere gik mang'eny manyalo kele to kaka janyuol nyaka ing'e to nyathini chal nade. O behave nang'o seche monindo, oyueyo nang'o, bende oyueyo ayueya mos. Koso nitiere seche moyueyo to chal ng'ama chandore, ochal ng'ama golo muya moro kata duol moro, ochal ng'ama liyo seche moyueyo. Ochal ng'ama liyo seche moyueyo. Daktari kopogore kod liyo kaachiel kod chandruok e seche mag yueyo, ang'o kendo matimo dend nyathi seche manitiere kod bronchiolitis? Erokamano. Ka wang'iyo TV kae to neno ka nitie gik moko motemo nyiso mokwongo en ni othinyo wuok. En koro en ng'ama nyathino othinyo wuok awuoka sa asaya kata sama usiko mana gi an ka chif nikech koro ume thum ahinya. Mar ariyo nikech ing'e ni nyithindo ong'iyo gi yueyo gi umgi, gikia yueyo gi dhogi. In kaka ng'ama duong' ka umiyo ginene, ka in gathung'a to umiyo dinre, inyalo kata samoro wacho ni we ayue gi dhoga. Nyathi matin sama koro gin dweche nyaka dweche adek kamae gikia yueyo gi dhoggi. Koro mano ng'iso ni koro kata chiemo ok ginyal chiemo. Nikech sama gichiemo tineno ka koro samoro omako thuno kata omako chupa mar chiemo no, mang'iso ni dhoge ume be koro dinre. Mang'iso ni koro ok onyal chiemo. Koro sama ok onyal chiemo kamano to neno ka samoro ywak to winjo maber. Nikech koywak to ng'iso ni oyawo dhoge to ogamo muya ba muya odonje obo. Mano koro ing'e ni konye. Mar adek en ginyalo bedo gi fever. Samoro liet mar del. Samoro tuo ni nyalo bedo kan nikech koro ne gi tutu mar viral infection. Samoro no yudo homa to sama gidhi e skul kamae tido ka tuo mar athung'a ni dhi ka medre nikech ing'e ni gibet kumoro achiel gi share gik moko, ng'ato chamo sweet pod miyo nyawadgi, kalam mane nitie go pod imiya. Koro ing'e ni homa ma in go cha ambe koro adhi yude. Koro liet mar del be seche moko ginyalo bedo go. To samoro liet mar del nyalo bedo moro matin, gimoro maloko gi kizungu ni low grade. Kaka ipime to neno ka koro samoro mana 37 ginene gachiel kamae ok odhi malo ahinya. But nitie seche moko ma nyithindo nyalo bedo gi liet mar del mang'eny ahinya manyalo kata miyo giriere kalure gi liet mar del ma gintiego. Mar ang'wen ginyalo bedo nikech koro ok gidwa chiemo, nikech koro githung' giwacho ni koro ok gidwa chiemo, koro kata chiemo no be koro ok gidwa. Mar abich wacho ni samoro gin gi liyo moro, koro liyo ni gima luongo gi kizungu ni wheezing. Koro liyo mar duol no nyalo ng'isi ni nyathini koro yo moro mar yueyo cha dhi ka dinre, momiyo koro sama koro yamo wuok, sama temo kudho muya to muya motemo kudho no wuok gi koko no machalo ka gima nyathino liyo. To makomon mong'eyo ga pile en ni koro fuolo. Koro samoro en fuolo. To fuolo mar bronchiolitis ni be samoro omora ga kaka daktari. Iyudo ka koro nyathino en fuolo ga sama gokinyi chopo kamae gimoro sa 9 gokinyi ineno ko fuolo bo gam kata muya, samoro nyalo kata fuolo bo ng'og kata. To kumano to odhi onindo nyaka gimoro sa 11 gokinyi. Ka ngochopo gokinyi sa 1 sa 2 bo fuolo moro matin to chako weyo. Godiochieng' to koro obera tuga. Nikech koro liet ng'eny, samoro chieng' osewuok, koro mano nyiso ni yore ka koro noseyawore. Koro nyathini ni king'iye pile tibocho di gokinyi no fuolo, to sama sengise ni kiko dhi skul to koro obet piny to koro we fuolo. Godhiambo sama ji duogo dala, sama ji timo homework kendo koro chako fuolo kendo. Koro mano timre ga kamano. Koro nego bedni wang'eyo ni ahonda go ok nikech nyathino wuonde no kod wadhi skul. Elmani koro sama koro chieng' osewuok to ndara mar othinyo mano wacho cha koro yawre ka koro odhi e bo, mane ma koro ineno ka koro symptoms go koro dhi ka gima gidok piny. Emo minyalo ga wach ni nyathini ne tuo gotieno mano konyal nindo. To odiechieng' to ngima. Kendo sama chopo ir daktari otuga oko kanyo kendo ene mochendo oko mar klinik. Ang'o matimore seche mag odiechieng'? Wacho ni liet ng'eny koro yore ka yawore. Tiende ni nitiere kaka liet gi nyalo miyo othinyo ka yeyuka koso ang'o matimore seche ma piny liet, seche ma chieng' rieny momiyo symptoms dok chien. Seche ma piny liet to ineno ka yore ka yawore.
koro gigi aore maduong koro kata kana othinyo kata kana ongeng to yudo ka koro ndara duong monyalo kalo monyalo wuoke to othinyo gi be seche moko gigi ngadre matindo tindo sama liet nitie emomiyo ang'o chop sama koro ang'o ka konyalo konyo ka konyalo thiedho kech achiel gi mohero ga timo joma chon nero ga fito ji inyalo paro ndalo mane ka obesen maliet tiketo pi maliet to iketo yath moro matin tiumigo koro nikech mana gidoro mano lietno mondo yaw yore mar othinyo mondo be no kalogo to mar ariyo en ni mondo koro othinyo mane nitie kanyo no mondo koro ginene oyeyuka matin yani ongadre matindo obed mayot eka mondo kale ndirni kata kaka gin ndirni matindo Dr. Lola wantiere ga kod ranyisi gi kaka mar samoro ineno ka nyathi mol ineno kata liet mar del samoro kuom nyathi ineno ka nyathi ok nyal chiemo samoro bende nyalo neno ka nitiere kod ahonda kod ranyisi aina gi to ok ochuno ni obed ga thungani ema thoro kelo ranyisi aina gi nitiere ga tuoche moko mag nyithindo bende mag biro ga kod ranyisi gi ere kaka janyuol nyalo ng'eyo ni to en tuo mopogore to gin ga tuoche mage ma bende thoro bedo kod ranyisi gi mondo mi jonyuol ong'e pogruok ni erokamano ahinya thiedho nyithindo tek kendo yot ahinya kendo onyalo bedo matek kendo onyalo bedo mayot onyalo bedo matek nikech ranyisi mek thoth tuoche mag nyithindo king'e adier to chako kama gite ng'ato ka nigi malaria dendo ore owe chiemo onge gi appetite en koro nindo ng'ato ka nigi pneumonia dendo ore en koro fuolo ng'ato ka koro giri thoth tuoche gi to nyathi ok en nyathi moro ma sana ka gitindo ko dhi ng'isi ni wiye bara koro magi gik ma waneno wahinyo neno ahinya kaka daktari or kaka janyuol mane gik ma nyithindo temo magi ranyisi ma gitemo neno pile koro tuoche nyalo bedo mang'eny ahinya e nyithindo emomiyo seche moko nyaka ibed gi tekre mang'eny mondo ing'e ni kaka chal kamae to koro mae yo monego bed ni akawo kochal kamae to mae onego bed ni akawo but ahinya nyathi ma fito ume manigi athung'a ma othinyo wuok ne ahinya to fuolo to en gi duol moro mar liyono mano ni gi bronchiolitis nyaka daktari modhi wach ni oonge go koro ang'wen ge manyalo kawo ni magi kineno ni nyathi ma othinyo wuok e ume to en ume liyo samo yueyo to fuolo to samoro en kata gi shida mar yueyo to kochiem maber mano ringir daktari mondo gin kech chances en ya tamalo ni en ginyalo bedo gi bronchiolitis ma thoth tuoche nyithindo to chako kama en mana ni koro mar seche moliyo no ninyalo ng'eyo ni to ok en janyuol oseneno ranyisi gi duto te Dr. Lola onene samoro kuom ndalo ariyo noparo kata ni samoro en ma bro kalo nikech kamoro kanyo bende ni ni samoro ranyisi gi nyalo biro to kala kendi adwa ni binyiso gimomiyo kata gima timore seche magi kala to samoro gitieko ndalo ariyo ndalo adek obiro iri kaka Dr. Lola molonye weche mag tuoche mag nyithindo gima wacho kaka dakteche ni en diagnosis mangiso ni en kiseng'isa kaka jatuo biro ta nitie gimoro moketo ga itwa monego ni stethoscope ta winjo kako yueyo gi kanyo onego bed ni asegeni my bronchiolitis ma ok en tuo moro ma pod adhi ori mondo itim x-ray onge test mang'eny ma watimo ma en gimiluongo ni clinical diagnosis kisebedo gi ranyisi to ahinya mane sama koro wakawo stethoscope to awinjo ni nyathini to yueyo nadi koro nitie duol mopogre ma wawinjo ga koro nitie duol ma kiwinjo awinja kata in wacha ni my bronchiolitis koro sama osebiro kamano iseneno ranyisi moseng'isi go iseng'iyo jatuo samoro wapimo gimomiyo wapimo ga remo ok ni mondo wach ni my bronchiolitis wadwa make sure ni tuoche moko no wasewacho ni ranyisi gi chalo ka gima gin bronchiolitis koro da make sure ni ok en malaria to ok en gimoro amora manyalo kechngeni koro ngeni kaka idhi thiedh gi opogre ka en bronchiolitis ondara madhi luwo en moro ni ka en malaria tabo luwo koni koro nyaka hakikisha ni gik moko manyalo bedo ni oumre i tok bronchiolitis gi onge nikech bronchiolitis kaka wadhi winjo en tuo moro ma adhi mana konyi support dendi onge yath moro ma mundik ni ma yath mathiedho bronchiolitis mano to dipo na wuondo jawinjo mantie kae koro kaseng'iyo jatuo ba wacho ni nyathini nigi bronchiolitis mokwongo en ni gik moko ma intiego gi adatemo ni mondo aduok gi piny ka nyathini nigi liet mar del ma del dende ochwakre gimokwongo ma nyaka tim en ni nyaka duok del liet mantie malono nyaka duoke piny nikech sama dende ore mang'eny koro dende ore malich kama ini onyalo kata riere sama nyathi dende ore to be koro nyathino otuo ahinya koro oling kumoro koro okunyal kata chiemo koro ginene lietno nyaka waduok piny mar ariyo en ni umino koro nyaka wayaw
koro mane kuma yedhe koro nitie mopogre ranyisi mang'eny en ni ang'e maber ni in gi bronchiolitis manyiso ni nitie gik moko manitie ka e umi kadhi nyaka e obo ma nie e yo mar ndarani ma oumre. Koro yedhe mami en ni atemo wacho niya ni samoro ni ndarani ne nitie gimoro ka nitie gimoro ma omoko e ndarani ni. Koro kar mondo abi gi greda mondo agol buru tabiro gi yath mopogre mondo agol. To mar ariyo en ni gima yot en ni wadwa ni mondo wami oxygen. Samoro sama koro ndaro koro osebedo blocked kamano. Mangiso ni kata oxygen muya migamoni koro ok chop kuma onego bed ni ochopi. Koro nyaka medi moro eka mondo ochopi mondo atamalo monego bed ni dwarre dendi mondo ochop kaka dwarre. Kaito mar ang'wen en ni koro wadwa yaro ndarago mondo bed madongo. To mondo duok ndarago mondo bed madongo emo mino wacho ni samoro wanyalo timo gimiluongo ni misting. Mangiso ni waketo kumoro mondo bed maliet to samoro waketo ga yath. Joma chon nohero ga yadh afita moro mane ifito go ji. Tok mano to wadhi e yedhe moko mane Vicks kingo moko mane iwiche kori to samoro wiche wangi to wiche umi kaite iumi kaite umi kaite ifundori. Koro fundruok no ema yawo ndara mar yweyo. To seche moko nitie makoro kata ndara no kata gigo wasetimo to ok nyal yawre. Sama pod injo gi stethoscope tujo ka pod ndara no pod odinre nikech sama ndara odinre to kaka muya wuok donjo iye to wuok oko iwinjo mana gi stethoscope no. To sama iwinjo kamano to ni maya asetemo kama to pod pok oyawre. Nitie yedhe moko ma onyalo keto direct madhi e obo direct mondo yaw. Koro mago to nyalo mana bedo wanyalo mana timo e hospital. To ka wang'e ni samoro en gi shida mar allergies, samoro en gi allergies, samoro en mar buru, samoro en mar koyo, kata samoro en kata mana iro, sana wan joma ohero bedo dala. Samoro in pod ni bulo bando, sani ng'e ni bulo bando. To tibete iro no, koro iro no nyalo donjo kori. Koro samoro wanyalo miyo yedhe moko mondo waduok go allergies go piny. But gima watemo wacho ni en tuo mar bronchiolitis, onge ni nitie yath moro mondik ni mae malaria muony koatem, mae bronchiolitis muony yadhni. Hapana, ranyisi ma intie go duto te ema wang'eyo ni ang'o matimo jatuo ni. Koro wakonyo achiel kachiel lakini kuma pek nitie ga mamiyo kata nyithindo dhi e ICU en ka koro yore ni mag yweyo otamre yawre. Ilere maber mokalo. To kotenore kod chenro ni pimonwa ni tuoche kaka mag malaria ranyisi ge chal kod ma samoro idak kamoro ma tuo mar malaria ni piny. Mano wang'eyo nitiere kuonde moko ma tuo mar malaria ni piny. Kaito ineno ranyisi gi. To nikech Dr. Lola nosewacho Ramogi TV penj laktar ni onge yath midhi mi ma thiedho kata ma duoko chien bronchiolitis. Ranyisi ka ema bedo controlled kata emiyo kaka iduoko chien. Janyuol wacho kata ni nikech nyathina ni dende chwakore, Dr. Lola nowacho ni del machwakore emi duoko chien. Nikech an gadiera ni malaria onge ka. Koro aduoko liet mar del piny. Waneno nyathini ume dinore. Adwa ni mondo mi afunde e mopogore mwang'e mwanyalo funde godo. Tieni wanyalo thiedho tuo ni kata ranyisi gi dala. Okocho nyaka wadhi e osiptal. Ok inyal. Lure nitie boko mana kaka nowacho obiro matin tifito umi matin to wuoka. To kineno ka koro wach ni nitie ranyisi boko ma kineno ka koro medre to ngiso ni kata gik misetemo ok timre. Ni mokwongo isemiyo yath mar del mar maliet, isemiye Panadol ka imiye sani bang' seche 4 chak imiye moro pod neno mana ka liet mar del pod medo chwakre. Mano ngiso ni ok nyalre, mano dhi chaka wuothi dhi e hospital. Mar ariyo inyalo fundo, to kata ifunde kamano ka pod ofuolo, samoro fuolo bongo nyaka, samoro fuolo ba koro chak gamo muya. Koro owacho ni mago gik wadhi timo supportive lakini koro nyaka idhi e hospital nikech nitie gik moko ma ka intie dala to ok inyal timo nade, ok inyal timogi. Nikech kana nitie moko moketo tubes moko madhi nyaka e obo to wagolo go othinyo mantie iye kanyo. Emomiyo nyithindo bedo ga admitted kata e ICU. To mondo ing'e ni ok en gimoro minyalo kawo mana kayiem kamano. Kata sama gibiro e ICU kamano nitie kata mowito gi nikech koro ok nyalre. Apani wamake amaka nyuno kang'eyo nyathi ng'ani nyalo miyo nyathi wito ngimane. To kata kama ni pimo ni nyithindo nyalo wito ngimagi. Wakawuoyo mondo mwayude weche manyien e yo machuok ma ka wasetieko to waduogo ka aseche maduoke kidieny mogik odhi bedo thuolo ni tiende ni in wuon idhi bedo kod thuolo makende mar penjo laktar. Penjo duto te ma inyalo bedo godo omiyo kik isud kata matin. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani.
tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Tabaro King. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiegni uru nyikwara muge jwange wang jowi mar Ramogi TV ma en tiedero. Ilongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwara muge jwang. Inyalo uro request mari. Ote machuoke aria deka uchiel nono. Lunganya Boy Handsome on the way. Aroji bed and breakfast. Lungani Stella Brenda. Ochi. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwenda ya motema na weni fidelite. Fanya jambo bwana. Fanya jambo bwana. Ili wakujue. Kweli ahadi zako. Ukitaka kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, unabonyeza kwa simu yako *487*60#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani wa wasanii wote. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Jotije mondiki e pacho ka koro dhi rito giko dweni ma piny owacho dhi ng'ado osuru mar dwe mar 7 gi 8 wang' achiel ne aguch gero udi. Hereby award the charter annexed hereto to the Open University of Kenya. Sirikal oyawayanga mbalariany mokwongo mapuonjo e yor mbui. Jowadwa biune gimatimore. Nyasaye ogwedhowa. Adier gold donika. We have seen it, it is gold. We have sampled it, it is gold. Jopiny marongo e kaunti ma Migori wuok oko mar manyo mula e kite ma ikunyo e kuonde gero ndara. Dibed ni mula oyudore e alwora no. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV wang'yo kidieny mar athung'a ma wadendo kata ni bronchiolitis ma bende Dr. Lolo pimono ni ng'eny mokalo kuom nyithindo kotenore kod kuma nyathi odake alwora mar nyathino kaachiel kod kaka nonyuole kapo nono ni rateke ni mag del yom bende onyalo bedo kod thuolo mamalo mar gamo kidieny ni mar athung'a. Daktari adwa ni mondo wayaw line, in bende jahera mar penj laktar inyalo tudori kod daktari e line minene TV mari kanyo mondo mi penjo duto te ma inyalo bedo godo mondo mi ng'e nikech ng'eyo ber mokalo ne wantiere e seche ma nyathi nyalo kata wito ngimane kotenore kod chandruogni bronchiolitis ma owuoyeni. Koro kaka watemo nyiso jawinjo en ni kik wakawe kaka tuo mar oyuma wacho ni nyathi nigi homa. En sana ka gima nyalo timre en ni ka koro yore mag yuero odinere tingito yonge kata oxygen minyalo miye ka intie dala samoro idhi e osiptal monge kata oxygen samoro ni miye oxygen to oxygen no rumo tiyudo koro ing'eni manyiso ni koro muya monego bed ni donje e yobo ting'eni muya moyweyo ni emomiyo dendi ringo kaka dendi ringo no kata remo bedo ni ringo e fuonde ni to ringo e dendi te ka onge oxygen e to mano en mana kayiem nono. Koro sama okelgi e ICU ikelogi e ICU mokwongo en ni samoro nikech koro muya nok donjne maber to olalo pache onyalo kata dhi na koma nikech kionge oxygen to pachi lal koro ingeni kata koro onyalo kata we yweyo. Mar ariyo mondo mwaka usimu kiena daktari. Erokamano. Hello penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Nyinga en Collins. Machiegni Collins. To asebedo gi tuono chakre chon kan form 2.
To osethaga for nyaka sani, koro sani an gi 31 years. To adhi hospital tingi sani ati en asthma. To pok awa itiyo gi inhaler. Koro sama omaka ga samoro ka nitie kuma nitie bur ama koyo. Ta akawo amoxil amuonyo ama samoro amadho pi mantie gi ndim gi tangawizi to okwe, lakini osethaga sana to komaka to gotieno takaninde. Koro ayueyo yani ayudo yueyo mar yani yueyo to koro ka ng'at mago firimbi. Koro akia ni unyalo konya nadi kanyo. Dr. Lola. Ewa wuoyo kuom nyithindo to kata kamano owacho ni nitiere kod chandruok ni to nikech osedonjo e penj laktar, in laktar ang' ni konya. Ero kamano nyithindo madongo bedo jomadongo. Nyithindo madongo bedo jomadongo. Koro gite gina jotuo. Mokwongo gima daher wacho ni pogo bronchiolitis gi asthma bet tek matin nikech achiel nyalo wuok nyalo ago kia e tin ni bo dhi adhiya mbele makoro dogo lokre bo bed asthma. Emomiyo notemo penjore ni to nyalo bedo ni en athung'a ma bronchiolitis kose en athung'a ma asthma. To king'iyo kaka gichalre gi gik matimre to gichalo achala tuoche ma wanyalo wacho ni bronchiolitis en asthma mar nyithindo to samoro wanyalo wacho ni asthma be opogre, lakini wan kaka daktache to wawacho ni bronchiolitis to opogre gi asthma. Koro mane gima mokwongo ma daher mondo apogne jo winjo marwa. Bronchiolitis nosawacho ni wakonyo mana dendi mondo oduog kuma entie. Asthma to nitie gi yath monego bed ni muonyo. Awinjo kowacho maber ni pok atiyo ga gi inhaler. Mondo ithiedh asthma nyaka ibed ni itiyo gi inhaler. Koro balloon mane wawacho ka, koro kowacho ni samoro nitie chenro moro nitie gik moko mabobiro sama koro wacho ni sama koyo nitie kata samoro modhi e buru. Sama itimre kamano nitie cells moko kendo nyalo wacho gi dholuo nadi mabiro gi sano, to nitie moko mabobiro bang' seche moko, to nitie moko mabobiro bang'e. Koro manyiso ni mondo wakonyi ka in gi asthma, mopogre gi yawo balloon mano yawo balloon cha, mopogre gi loso ndara mano waloso cha, mopogre gi mi liet mano wawacho cha, sami madho ndim, sami madho tangawizi gik moko mamadho mang'eny gi. Mogo temo mana yawo yo mar gamo muya mondo obed maber. But kigio kaka asthma timre to beto pogre matin. Manyiso ni nitie yedhe moko mopogre gi mawacho gi. To mar ariyo en ni amoxil ok onego bed ni thiedho asthma. Mano koro wadhi tiyo gi antibiotics marach madhi miwa chandruok mbele kae. Koro an daher ni jawinjo wano mondo odhi osiptal. Nitie yore mang'eny mar miyo ji yath. Ngeni gima asefwenyo nyaka gi joma mine ni ka mi yath mimuonyo to sawa, ka mi mikete wang'i to sawa, mikete umi to sawa, to sama mi inhaler mano kumoro mama no wacho ni an koro adhi amanya adhi penj daktari moro koro adwaro second opinion, nyathina dhi tho. Yore mar chiwo yath opogre nikech ka mi muonyo kimuonyo to odhi donje i mondo kose donje i kore kodhi e obo waonge gi sano nikech notacho ni balloon bar nyathi en balloon matin modwaro ni mondo konye gi sano, mondo yawe gi sano. Koro sama wami yath mar asthma ni en mani amigo mondo donje obo direct, ok ng'isi ni tho, ok ng'isi ni tuo ahinya, en yo achiel mar konyo ng'ato mondo wayaw ginene. Onge tire ni mondo nikech sama en gi asthma to adiera ok nyal nindo gotieno nikech mane sama koro yore odinra dina kabisa. Koro mondo oduogo oyud yo maber mar nindo, an daher nyiso jawinjo wani odhi osiptal omiye inhaler. Nitie aila mang'eny mar inhaler, to chances are ni bo miye kata ariyo moko otigo kaka itiyogo to bo yudo pogruok maduong' ma kata obiro nindo bogni kara nindo be gima mit ahinya. Obo nindo moleki. Ero kama na nyomiyo kiko bed maluoro dhi e siptal ochomre gi thieth tir ka in inhaler mwacho ni pok notiyo ga godo no mondo mi otem tiyo go mondo kel nwaduoko. Adwoki chien Dr. Lola. Ne wang'iyo kacha complications mar bronchiolitis kuom nyithindo kanyi kuma ne wantiere ma nyathi chop kama koro chope e ICU ni pimonwa kacha ni nitiere kidieny machielo mabende onyalo mako nyathi kato bang'e no oduogo lala kende. Kisenyisa wach mar complications to waduoga ne gima nyalo timore miyo koro olala kende ka gigo manitimo mar duoko temperature chien ka ok otimne gimoro amora mondo mi oyaw yore mag muya. Mangise ni samoro ni yudo mana matin, samoro ni nene buru matin, samoro dendi ng'ama dendi oseng'eyo gi lwenje mang'eny. Koro kata kiyudo inyalo fight bikal kode aora. To nitie jomoko ma wawach ni gin
tekre mak make ngimagi samoro ok en strong ahinya koro gin ginyalo bedo gi complications gi nikech ng'eni kit del to waneno ka opogore koro sama gidhi e ICU kama inyalo yudo ka nyathi moro to kendo gima nyalo medo wacho ni kani ng'ato nigi tuo moro mopogre gi moro mane intie go ni samoro nyalo bedo ni nyathino nigi tuo mar sickle cell samoro en gi tuo mar remo samoro en gi tuo moro amora mopogre koro mangiso ni dende yom ki compare gi nyathi moro mantie bathe kanyo koro tegruok mar del be koro bedo ranyisi moro maduong' ahinya nikech nyathi kata nyalo bedo e class mantie bathe ni kausi Margaret kapok olalna kamano Margaret halo penj laktar Oimore Ruth. Oimore Margaret machiegni. An gi nyathi moro ma ja higa 4. To osiko kotuo kochopo gotieno to tuo dende ochwakre to owachona ni wiye bare. Yani gotieno no eka otuo to chura to kochopo gokinyi to ngima kendo tugo makoro adawa kode gimomiyo kodwa dhi skul. Atere osiptal to ipime to oonge malaria. Asetere public hospital, private hospital, malaria ok yudi. To kochopo gotieno to tuo ka ng'ama tho. Gokinyi ka piny ruarua ni machieng' rieny ni to koro tuga maber kendo nyaka odhiambo. Kendo kachopo godhiambo kendo dende omre. Koro mano to en tuo mane? Apa ni winje maler? Winje maler kendo winje gimotemo wacho. Ei jowinjo mang'eny thoth gi onge ga ni ka dendi yore to en malaria to awakwongo wacho ni nyithindo ranyisi mek tuo mek nyithindo chal ka gima gichalre koro nitie test mang'eny minyalo pim mopogre gi malaria nyathino kosebedo nyathi kosetuore ba kalo kata ndalo 2 tisemiye yath mar panad mar kwer rem tiyudo ka pod dende ore mano nyathi ma nyaka ter osiptal ting'eni thoth ji kobiro osiptal to wacho ni adwa ni mondo abiro mondo pima malaria koro daktari be pimo malaria but ma nyathi man an kaka daktari tawacho ni onego kel osiptal bo tim test moko nyalo kata bedo typhoid nyalo kata bedo ameba nitie tuoche mang'eny mami del maore ok en mana malaria kende koro kati wuothe osiptande 10 tipimo malaria osiptande 10 osiptal mokwongo nowacho ni malaria onge ka malaria onge to malaria onge koro wachako wang'e gimoro mar 2 kata mar 3 manyalo bedo ni kelo tuo makelo liet kech owacho maber ni kochopo gotieno to en ng'ama dende ore bachur kagima tho to kendo nyithindo gima nyaka wang'e gimomiyo thiedho nyithindo yot en nyithindo kuondre ng'ama duong' bang' samoro kok odwa dhi tich kiny to bowacho ni ndikna barua matin kama wiya bara to nyathi kong'ise ni dende ore to wiye bare to en gimoro matimre pile an daher wacho ni koro kodhi e osiptal to ogis daktari kaka gik moko gotimre mondo watim test moko mopogre kik chieng' moro wachiew to wacho ni gini onego bed ni ithiedho chon to dok wayude e sama owinjore maka ber daktari to ne wanyalo kata recommend ni mondo mi one laktar mar nyithindo e tuoche mag nyithindo to tene tere ni nyathina ni en gi chandruok magi osepime magi to ok yudi ng'ina kaka nyathi chal laktar molony e weche mag nyithindo apani nyalo konye saidi wadhi nyime kod kuma ne wantiere daktari koro wacho ni sama gibire e ICU kae to gik manyalo miyo walal ngimagi opogore nyalo lalo ngimagi nikech obwongo samoro ok ti maber nikech koro oxygen ok chop liet cha samoro ngeni liet cha nyalo miyo bed mang'eny bagi chak riere to sama nyathi riere to kendo oxygen ok chak chopo nyaka obwongo ne onyalo affect nyaka kaka adundo ne gocho to maduong' ahinya gima tamogi en koro yweyo dhi batame nikech nye nyithindo ol koro osechukre ahinya ma koro otemo botame to koro biro we yweyo to sama koro temo tamre kamano koro chuno ni nyaka koro waketgi e machines mondo machine okonygi yweyo bakoro samoro wadhi bwaluok nyaka e yobo nitie gik moko pipes moko monyalo soyo botem sokogo watem gologo pipes gik moko mano makre iye kanyo iwache ka gimene na pipe moro mikawo tisoyo kauseke mikawo tisoyo e chupa mar soda nitiere pipes moko mabosoyo tiywayo go soda bada gima watimo to gini wanotime pile koro chala gimoro ma sama koro gin gibronchitis kamano tisekete e machine tangeni koro weasiko keto oseke mar soda moro aywago soda batin mondo agolgo gima nitie lang kamano to kasetimo kamano bitekateka to ineno ka bedo gi chakachaka yweyo maber to en tuo makikaw e yor oyuma en tuo manyalo kelo chandruok mokalo ne nyithindo ka inyalo kete mane nus dakika Dr. Lola be nitiere yo monyalo geng'o godo chandruok mar bronchitis kuom nyithindo erokamano moko gima daher wacho en ni ng'i alworani mowacho ni kineno ka ng'ato nigi temo bedo gathung'a mang'eny nitie gik moko mabe ok wawacho lakini nyalo interfere gi nyithindo kaka
le samoro in gi guok, samoro in gi paka, samoro in gi dhok. Mago imeni be gik moko manyalo interfere gi ng'ato. Koro kineno ka nyathini samoro koting'o paka to kiny nyaka udhi e osiptal, koro paka ne mondo igol oko. Gik moko mokete ot mobologo gi kizungu ni carpets ka, be ka en gi yier mang'eny ahinya bo nyalo donjo e kor. Koro ng'i alworani. Mar adek en ka intie kumoro ma buru ng'eng'e to samoro ing'eni ok onyalo wacho ni dar kuma intie kanyo. Onyalo mana wacho ni gol buru mantie ot. Gokinyi kichiew to iyweyo buru mantie kanyo. Godhiambo ka nyathi pok odhi nindo to iyweyo buru. To sa sama koyo nitie, hakikisha ni nyathino orwako lewni mageng'o koyo. Koro nyithino bok ohero rwako sweta. To ang'ito ga janyuol ni yo mayot mar miyo nyathi rwak sweta en miye shati ma bade bor. Kata kok orwako sweta, tineno ko irwako vest e iye to orwako shati ma bade bor. To kumano koro miyo koro bedo kuma ber. To sama itede jikon, iketo kit kendo, yaw dirisha mondo buru no gi iro no te mondo owuog oko. Koro mokwongo en ni ng'iyane alworani. Mar ariyo en ni nyithindo gi be sama mutuo matin. Kineno ka ng'ato tuore ma koro tuo mar ariyo to ringi dhi e osiptal. To yiene daktari mondo tim test mantie kanyogo mondo kony nyathino. Mar adek en ni kik wahiny timo gik moko ka wantie dala ahinya to ineno ka koro nyathini pod ok lokre lakini pod ikeda kode. Ka ok in daktari kata namba ka nyithinda tuo to adhi e osiptal mondo amany ng'at moro mopogore. Kata in kaka laktar ka nyathini tuo tidhi e osiptal. Erokamano nyapodoni ng'ato tudore kodi Dr. Lola iyudi kanye? Gisani atieko skul. Itieko. Congratulations. Congratulations daktari. Tich abich mokalo. Erokamano. Koro sani sa osechopo mar dok Kisumu. Sa osechopo mar dok Kisumu. Koro wadhi yudi Jaramogi Oginga Referral Russia. Koro aduogo dala. Erokamano ahinya Dr. Lola. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Mano en Dr. Lola Apondi. Nyocha nodhi yudo tiegruok mang'eny kotenore kod ng'iyo nyithindo mantiere ICU otieko skul wa congratulate. Ageno ni iyudo puonjruok, ageno ni iyudo konyruok kamoro amora ma entiere nyaka kendo odiechieng' machielo kwa bokelo ni chenro mar penj laktar. Ma tayo chenro ni en Andutho Otieno, ne jogo picha mawa erokamano makende, ne director wa Linzi erokamano, asante sana, ne producer na Pape Choko erokamano Pape, nyaka kendo odiechieng' machielo orituru masani. Erokamano.